Majahigni Hario Ginus sanire mnego bang jopiny rese kowuok e lwet jago ma oluongo ni wuon mare. Mikoni osebedo kasande kendo we gi adhonde mariche dende. Ma en bang jirende fwenyo ne nyathino notwe lwetene kod tiendene kaeto ojuang'e ot moro mantie nono e gweng' Mashonda e Likoni, Mombasa. E kinde mane min gi mayande pek odhi konyore osiptal. Jojako nigi ler kowuok Mombasa. En nyathi manyako ma jahigni 2 gi nus mane oresi karim nego e ot moro mane ojuang'e e gweng' Mashonda e Likoni gi jago moluongo ni wuongi mane owe kanyo kotwe lwetene gi tiendene e wi gino mapok oyangore maler. Ok inyonda ni en kawaigi nyaka nyoro ni endi ok yudo nyathi adhonde pong'o dende leke mambele gi kumukte. Neno ina hakuna donda kwa mkono, mgongoni, uso nzima kama kugwarwa hivi. Nikaenda hospitali nikajifungua na nikamtuma aje huko amchukue amlete mamangu. Hakumleta. Mimi nikimuuliza mambo ya mtoto wangu anijibu. Na nikimwambia aje nyumbani anipe simu niongee naye. Aje hivyo nikimpigia simu anishiki simu. En gino masani omako dho anyuola nyathino mapod penjore ni to en ang'o momiyo achijno mane omaki mochwele tesend obila ma Inuka dine kawo okang' ma kamano. Kete rum achiel, rum no endo nyathi otwe tiende gi lwetene to gi ng'ute be okete tol. Ko nyathino ndo nindo piny ogumo piny ni onge kata kaka ochungi. Wuon moro bo yudi kanyo ende san motieko kata wiki achiel. Sio ni kuleta tu, ndakuletea huko kwa shangazi, ndakuletea hivi mpaka tukamtoa huyu tukampeleka nyumbani. Tuko kwake nyumbani kwake tumekaa. Ndio basi ndio mlete mjukuu wangu. Ni mkubwa ako mbali sijui 10 wala. Min nyathino okoni magi duto ne otimore e kinde mane odhi konyore osiptal, ka bende okoni ne ochich bang' chuore tamore tero nyathino ne mingi kaka ne giwinjore seche mane wuok ot kodhi osiptal. Oyango ni gisebedo gi ywaruok gi jaode wi nyathino mokoni jaode ne oyude godo to chutho bang' kawe ir mingi mane oriko dak kode. Venye yako tuna mahusiano ndo yaanza. Mtoto alikuwa kwa mamangu. Nikaenda nikamchukua nikaja naye hivi. Lakini hakukaa sana akarudi kwao. Venye nililetea nilimwona anchange. Nikitoka akinituma dukani nikirudi nampata amfura nigonganisha kwa ukuta. Nikimwambia ananiambia ajue. Iseyore matin dichiel magigore. Achich ma itudo gi wach sando nyathino ne olunda ache momake kaeto chwale tesend obila ma Inuka bang' jirende winjo ywak nyathino mane rem nego kendo dhi rese e ot kuma nojuang'e. Nyathino gonduru mang'eny ma jirende wuok ni tang'ach timo pile nyathino ywak nyathino ende ang'ach chamo emomiyo nowang'o igi magimukoti. Majirani alikuwa anasema akiingia ndani mtoto analia. Pale akitoka mtoto ananyamaza. Paka msichana mwingine hata mwenye ako na huyo mtoto, huyo mama mwenye ako na huyo mtoto akasema kuna mtoto mwingine anateswa huko. Ni kama alichomwa, tuseme alichomwa na plastic or alichomwa tu kwa zile vidonda si za vichapo peke yake. Yuko na alama kila mahali, mguu umfura, mikono imfura. Nyathino sani utere kar reso nyithindo kuma bende ichiwone thieth ka achichno to koro ichan chwale doho bang' obila tieko timo nonro e wi tim makochno. Okoni gino endo notimo okwayo ng'uono. Manyise ni ng'uono onge, ng'uono nyathini endi en mar sirikal. Sani endi odong' ne sirikal, wan onge ng'uono monyalo miyi. Kamuuliza hivyo vidonda vimtoka hapa. Kaniambia sijui alijichoma na uji. Na tangu huyo mtoto uko naye hajaipika kwake. Na hata hakuwa mtu chakula kwa sababu hakuwa anaambiwa nao majirani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.